County 044 kata County 044. Mano county no ma Migori, achiel kuom counties mantiere e Luo Nyanza kae, kendo county no man gi maendeleo kuom dhi mbele e ohala kata kuom gigo eko ma itimo e county no, ma bende ochwal kod sub counties mopogore opogore. County no ma Migori wachore ni oting'o sub counties 10 kamoting'o Rongo, Awendo, Suna East, Suna West, Uriri, Nyatike, Kuria East, Kuria West, Ntimaru kod Mabera. Kane Rembo TV owuotho e chiro no mar Migori Town ma bende giluongo ni Marindi Market, jo ohala ma kanyo endo ne nikod kwayo kendo ne nikod ywak kaluwore kod ywak margi. Ne giwacho ni chiro no mar Marindi Market e chiro no molilie zaidi ei chiro te mantiere ei Migori County. Kane wawuoyo kod achiel kuomgi kata jogo eko ma jimene jo ohala ei Migori County, ne waromo kod Edward Otieno. Nyinga iluongo Edward Otieno, adake e chiro ma Marindi Market. Marindi Market ka wan kod gik mopogore opogore miuso e iye. Wauso lewni, wauso chiemo kaachiel kod gik mamoko kaka kothe. To wasebedo kod shida mang'eny e chichwani kaluwore gi kaka chiro chalo. Iyudo ka iuso chiemo kumoro molil man gi yugi, kuma yugi nitie no beche ka jaban chak wajuogo. Koro kata watim mano mwayua kata ka onde ywak waonge. Koro e Migori County sasa ka wanje ohala osejwang'wa mang'eny. Koro wakwayo sirikal mantie kata mabiro mondo jaliwa kaka wan jo ohala. For example, iyudo ka kumantiere ni, iyudo kata duka tho kanyo. Kanyo iuse omena, kanyo iuse ring'o, kanyo iuse nyaka alot, nyaka nyanya. To jaban biro kanyo makawo nyaka pesa. Seche ma ikawo pesani, ipenje ni ka olil nang'o to ok ojali. Samoro ng'ato uso lewni kuma pi nitie, ka king'iyo kata ka drainage gipong' kod pi, to ok gidewo mano. Iyudo ka pi ni kuma ng'ato usie, kendo command ni mondo kanyo olosni, ting'isi mondo idar dhi e chiro. Koro ok wang'e ni wan e Kenya mane e Migori ka, kendo kwa dhi e chiri mamoko, tiyudo ka alwora mar kuma ji tie ler. Koro wakwayo sirikal ni koyie to gijaliwa ka wan jo ohala, nikech we are the part of the county. Koro mano e wach manyalo kwayo sirikal mar Migori County. Yes, thank you. Ka Edward ne wacho kacha ni chiro mar Migori Ochido kendo ji obet kama iuse to pi nitiere monywandore, takataka nitiere, yamo nitiere maricho madum, to kanyo endo iuse chiemo kendo en e chirono mapong' tich abich gi wuok tich pile ka pile. Kane wamedo sokore iye, kane wadonjo mar mondo mi wawinj mine bende mantiere e chirono kaka wacho, kane wawuoyo kodgi ne gileronwa kendo ne gigolo pachgi ka giwacho ni chiro mar Marindi e chiro maduong' to en e chiro mochido. Ma e kaka ne giwuoyo kendo gigolo pachgi. An Ngada Marindi, aloke chiro mar Marindi, to wan gi sida. Wakwayo sirikal ma Migori County. Wasetemo kwa gombo ni mondo gernwa chiro. Wasetemo jokama mara nogolwa e chiro ni dwa ger chiro onge. Kuonde mane wabede kwa loko nomuk modar modugo ger mana kibendi ni maricho richo ma chiro nywandore. Chiro Marindi Market olil. Marindi Market en e chiro ma headquarter. Chirni te osegere i Migori County. To Migori County onge chiro kata chiel. Chieng' chamo ng'ato koth goyo wat usuru to wagolo. Koro ok wang'e ni wan usuru mwagolo e Migori County konyawa. Ma osuchwa ok nyal konyowa. Osuru wagolo kaka idwaro. To gima osuru konyo onge ni kichiro gerte ma Marindi onge. To chiro lil madung'. Olil ma tako pong'o chiro kila mahali yugi. Kane Rembo TV otemo tudore kod jakom mar chiro ne owacho ni chiro mar Marindi gitemo matek mar mondo mi obi okel sura machielo mopogore gi chiro magintie, kata gimbe kaka gin gisetemo mar mondo mi gitudre mondo okel msaada kata okel kony ne chiro no mar Marindi, to pok duondgi owinji kendo onge ng'at mosedewo wach magiwacho.
Kane jakomno endo mar Marindi Market wuoyo kod Rembo TV, ne owacho kendo ne olero ni Marindi Market e chirono endo ma bende market mare ni malo, kendo population kata ji kata rom mar ji thothne biro mana e chiro mar Marindi. Gik moko wuok e border kendo wuok kuonde mopogore opogore kikelo mana e chiro mar Marindi, kendo en e kar wero, en e kar wath ma ji mang'eny kawo e gik moko. Lakini en e chiro ma bende koro ochidoe ahinya e kaunti no ma Migori. Ka jo ohala ma kanyo bende ne pod solo pachgi, kendo gimedo wacho ka gisiemo wang' jatelo no mantiere e kom, kowacho ni jatelo otamore winjo pachgi kendo tamore chiko itgi ne ywakgi. Nyocha otungwa ni golowa oko igeronwa chiro, momiwa nyaka notis. Warito notis otamore. Ka gichako ibukorenwa sani ni gimanyonwa kuonde mwadhiye. Idwa terwa chuodho kama kata cho onge. Watamore, sirikal konywa uru, wambe wan sirikal. Koro watim nang'o to kae mwayude konyruok wa joma mine. Marindi olil. Gina depe monyuongi makata kamiyere. Customer manini yoke. Onyuong gi maonge kata nafas kama ji kale. Sirikal yeu konywa. Wan wamama mohala ma Migori. Sirikal konywa. Mano endo gin duond jo ohala ma Migori, kendo jogo eko maloko kendo goyo and chumbu e chirono mar Migori, ka giwacho ni gibet e kibanda kendo osewuondgi mang'eny ni idwa golgi oko mar mondo migernegi chiro, lakini pok otimore. Kendo inyisogi ni sani ende idhi manynegi kama ginyalo betie mar mondo ogernegi chiro, lakini kaluwore kod jogo eko ma bende ne wuoyo kodgi kocha, ne giwacho ni mano endo en ujanja ma bende josiasa dwaro mar mondo mi otigo mar mondo mi ogonegi kura. Maendi ei chiro mar Migori, ma e kako neno, ma e kako chal, to ma e kaka en. Bed ni koth ochwe, chieng' rieny, piny odudo, ang'o matimore, maendi e kaka en. Jogo eko mane e chiro mar Migori, kaluwore gi ywak margi, jomoko wacho ni umbrella ema in go, ma kopo ni ionge gi umbrella ni moro minyalo gawri godo, to koth sama biro to koth goyi agoya gi chiembi, kata kopo ni uso kodhi, jogo eko ma uso kodhi, kata kopo ni uso alot, kata kopo ni uso rech, jogo eko ma onge kod ot, gin gibet abeta e kibanda, kendo ka koth obiro apoya nono, to koth goyi agoya oko kanyo, ma bende kiny samoro iwit chiemo mane uso. Kane giywak kendo gigoyo koko, ne giwacho mar mondo mi sirikal odonje mondo mi okonygi, kendo oyude kaka nyalo konyogi e yo moro amora, mar mondo mi gimbe gibed e chiro maler kaka chirni mamoko, kendo gibede kaka jogo mamoko ma bende go ohala ma kawaida mana e kaunti ma Migori, to kendo gibet e ngima maber machielo, kuonde go leyo. To maendi e chiro maduong' ei Migori, ma bende gipako ni Marindi Market en e chirono maduong' ei Migori, to ne gikwayo mar mondo mi sirikal okonygi. Joditogo mochung' ne chiro ma bende notamore wuoyo e mbele kamera, kane lero oko mar kamera, ne giwacho ni gimbe gombo margi kata chunygi gombo mar mondo mi chunygi gibede ni ginyalo bet e chiro man gi kwe, nikech jokanyo ok migi kwe kendo ketogi kod pressure, to gimbe nitiere jok motelo e mbele gi ma otamore atama kaka nyalo winjogi. Nyikwa Ramogi Ajwang', maendi en rembwa, magi duond onagi, magi jogwa, kendo ma gin jogewa. We mar mondo mi Marindi Market sama giyudo akigi, to Nyikwa Ramogi Ajwang' subscribe e channel marwa. Erokamano.